Wacho na nitiere nyathi moro wacho ni Bridget Njoki, nyathi ma ja grade 7 ma bende jomoko wacho ni en ja higa 12, jomoko wacho ni en ja higa 14 nyakwar Kajwang'. Risasi noyude e odgi mana ka noneno wang' jowi. Mopogore opogore nitiere kata moro ma bende wachore ni notemo mako gi sime gik matimore ka en mana e odgi bende risasi bende ne oyude. Kata kamano wagone jonyuol ma kamago mos nyakwar Kajwang' nyaka gimako ma bende iwacho ni nyithindgi gikia kata ne ni kanye ma samoro nokowuok e ng'anyo ma samoro nane e ng'anyo to nokoduogo kata mana e udi. Ojiro kotieko wachni mogik David. Gima dawach en ni wakwayo piny owacho mondo olos ane gimiluongo ni national dialogue mondo jo Kenya te odiscuss ane weche mege leadership ama telo kulingana kod mahundu mokwako oganda. To mar ariyo be wachako wawacho ni e ng'eny dhano mosenegi lwet polis onegi nyaka jogo mane onge i ng'anyo kata mana nyoro wa ineno ka nitie standard ka kanyo wadwaro mondo tim a public inquest i weche mege thoe mosetimore e sirikal mar William Ruto kotelni kod polise mosebet ka negowa. To mogik en ni piny nyaka kedni kendo piny ma wantie ni jok moko ema nokedoni kata gima waluongo ni Kenya ni kwarewa manokedoni bogole e lwet Mwingereza. Koro jogo ma benefit kuom system marach ema ok dwa ni mondo oked ni piny ama jogo mangoche makoro oseting'o badgi malo kaka were kaka otimwa ema wacho ni kik ked ni piny. Wan wawacho ni young people nyaka wuog oko mondo oked ni piny to josiasa piny nenou. Kok unyal chung' kod jopiny mondo uked ratichgi to bo chopo kama jopiny bende bro wacho ni enough is enough including government officials and state officials. Erokamano. Erokamano ahinya mano Odhiambo Ojiero jakwar Kajwang' apisa.